iwinja. So I'm very particular about gimiluongo ni element of the offense. And anadwaro ni mondo wapuonjre kaka joma tindo. Ok awacho ni polis odhi oneg ng'ato. Tadwa na puonja piny ni nitie gimoro matin minyalo assume to nyalo miyo polis negi. An ok adwa noneg ng'ato kata di. Achiel, ahero mondo ka ji ok ohero ng'ato to ji demonstrate. Mar ariyo, gimiwinjo ka wamilore ka mwawacho ni wanyalo kata mana golo president. Nitie two presidencies mwaset. The first presidency niya, kidhi Somalia ka, ni jo golo side bare. Ki golo president ka onge structure, jibro chako gore gin giwegi ka gimanyo president no. Mane momiyo our constitution ma provide for elections is very important. If not, kun lucky ka ji okogore, to bro develop a dictatorship. Sani Museveni koro sebete kom higni adi. Sani bwana moro cha bedo ngeno cha komedo kendo other years bwana man Rwanda cha. Omiyo nyaka wang'e ni democracy wani is very important. Kwero president okraj, nyaka kwere, nwacho yiere gi jopiny. Ku feel ni president oktima ber, to it's a right more mondo kwere. And adwa pimo ni gimoro. Ka ane mana organize this demonstration, na nyalo kawo ji, tateri neno yo madhi State House cha. Takita ji ninda piny, e yorno monge kama ji dhiye, kata kigoya gite yorno ninda piny. Wachako wadhi, all roads lead to State House, wanyalo nindo piny mwalor. As one is the president, ya kawuono kiwuogi. Atodonka ji nindo piny kanyo to bilabo tiyo gi tiagas. Excuse me. Tiyo gi tiagas okrash. Wawe ya gitiga ngo? Gitiagas. Ing'eyo ni mae momine no kantie resilience, samu manyo change. The problem, manya bedo marach kabisa. Kendo at that time ko bilo negi. Kata mana international community will come in. But the moment maybe loro ndara, kaka koro thurwa, every time mane wan ga gi violence, kaka koro mahiga morocha, masani ni nyocha bit berber. Moro mane after election cha. Ino kaka moro kaka do airport kacha, gi loro ndara. Nyaka sa chelo tiyo no imayo ng'ato simi, gi protesters. Mano ken gimi nyalo encourage. Every time kiwuoyo kaka ng'ama osomo sheria, encourage jowa mondo gitim demonstration ma peaceful, ma unarmed. Ma kata ka ng'ato negie. Nwach kata mana ndara, inwang ka ji wang'o ndara. Ndara en Ruto. Ndara koso ni ang'o. Ka Ruto mi feel no koso ni, ndara to koso. Iwang'o ndara na.